Idwaro pesa di? Hapana hivi. Apar kende midwaro life mari. Onge gi pesa tu na wena. Apar kende midwaro. Kata tu hen. Apare, kapare midwaro tapare. Di wacho ni dwaro miya dewa mimi. But ni wacho ni dwaro apar. Dong apare mwa mi. Juno dong ngabali. Dong mane ma gimi dwaro yawa. Idwani wa medi. Adi Meda 20 basa. Bimbele ka wawuo. Bimbele ka wawuo. Irkesh. Mare ni ngamo janja. Biane mbele ka wawuo. Mare korote. Iwach pesa midwaro sani. Kata kidwano chuli gi M-Pesa. Ongemia. Kata chule gi tilna. Bi ka koro wawuo. Idwaro pesa di? Wena kata 50 idhi gari para ne. Kiki wach gimo kidhi timo. Gimo ni dhi do gari weri go bwana. Wena 50. Chalnade inkare. Jamani mbada no wuondwa koro wapime kane oriambo na. Wena 50 ambe kora. No wacho ni ya. Wamia paro idhi go gari odhi Gendia. Magendia okodhi do gari. Kar mondo wacho ni ya. Miya kata miya riada chamo go lancha nyiego gimoro. Wach gima winjo. Juni oke gore na kata 100 chamo gimoro. 20 of the 100. 20 of the 100. Wango matimi be pachile. Yukane wi kama kabetiyo. Mairi yambo egimomiyo, mairi yambo. Kiwacho dit watimo ni kaka idwaro no. Otama kora wedanga wachna ulum kora kwaya wena kata nyari kata chieta amba kata 50 kata 20 koro ni mantiere koro wach ni ya koro wana koro wuondini waonge koro wage kocha koro wan wadonjo gi gari koro wuondini ko kineno wamoni bikwawa wuondini koro yage kocha dadi bikwawa to inok maki chakweto manyien wuondini yage chien ini ngulo ge digi chien kama keto video ose makore wuondini yage chien kacha cha wan waonge Achagi chie podi pokogiro maber. Bwana ngani wacho gimara wacho podo wacho mana ne oidhgo. Ka okinya ide gari bwana. Wewe ujema bwana. No. Dang call. Ini wacho ni idho go gari okidhi idho. Kwayo manyien. Bwana ngeni ngamo jaja. Oro waweni gimoro idho gari kosi igine ichamuo gimoro. Ang'o midwa chamo sani? Wachiemo midwa chamo. Wach midwa chamo sani. Wach gimoro moro midwaro, gimidwa chamo sani wachi, gimoro moro midwa chamo. Gande midwaro. Maki. Ogandi tedo kanye, idwa chamo gani? Itedo kanyo gani? Jogo ng'e tedo ganda, donje gari ka. Jamano wacho ni dwaro ganda, en oganda kende modwaro e ngimane, donji bet mbele ka. Bet kanyo. Wani ng'e kamitedo ganda ka? Nyote. Maki kipenji. Apenji gimo dwaro en wacho no ganda kende den wamiye pesa matin. Koro waje oganda itedo kanye ka oganda maler mitedo mochiel maber itedo kanye. Oganda itedo kanye mine ka? Oganda maler itedo kanye. Oganda gi chapa jogi mok yabwa. Big 5 e ka. Bwana oganda binya tede Big 5 adie. Adie. Bwana wach gima adieri. Wadi. Gari wadi ko di chiemo kaka idwaro. Koro ibit gari.
Jadi yuteli. Amesema anataka Uganda peke yake. Uganda unapika Uganda. Marago. Junior, hata rice. Kata rice. Hata samaki. Samaki kuku nyama. Wewe unataka nini? Samaki. Samaki ndio unataka? Haya, umpatie Fresh. samaki. Samaki ni how much? Ni mimi. Uenda gabi. Babe. Nini mia? Hiyo ni size gani? Plate size. Mpatie. Unataka gani? Wet fry ama fry? Fresh. Deep fry. Sijui. Hapa ni fresh. Fresh. Sikia. Fresh. Fresh. Hawana hiyo fresh. Yote tu. Yote ya fresh. Yote ya fresh. Wewe mpatie hiyo inataka. Sijui maybe sijui. Wacha wakupatie hiyo deep fry. Sawa? Bro, mpatie hiyo deep fry. Sio uko sawa? Maji kuna kitu tena unataka? Hakuna kitu yote. Sawa. Mpatie hiyo. Lipa. Lipa twende bro.